wakwayo mondo Ruoth Nyasaye oket chunygi kama okwe. E weche mamoko ni Jatend piny William Ruto osingo mar gero sekta mar yuto gi lony manyasani kaka yo mar neno ni rowere kod jopuonjre matiyo gi sekta makamano e miyo ji mor oyudo nweng'o. Ruto singo matudre gi kembe madongo mag piny Amerika e ting'o sekta no malo. Pacho kae Chris Owino nigi ler mathoth. E kinde tuke mag sinema mag skunde sekondar e kar dak matin ma jatend piny Masagana e kaunti ma Nyeri, jatend piny William Ruto osingo maneno ni sinema mag skunde sekondar oket e yor mbui kaka yo mar miyo jopuonjre ma kamago nweng'o margi. The platform will be live on eCitizen, enabling students, parents and fans to download performances instantly for less than 250 shillings without having to travel to Nairobi, down from the previous 1,000. This is a bold leap forward, replacing DVDs with instant digital access and marking the first step towards building Kenya's own Netflix for local production. Ruto wacho ni sekta mar yuto gi lony manyasani ni kod thuolo maber mar gero uchumi kaachiel gi chugo thuolo mag tijene rowere ka omiye sir moromo. Our creative and entertainment sector currently contributes only 5% to our GDP and only 0.25% to our total wage employment. This means we are only scratching the surface. With the right investment and policy support, this contribution can rise all the way to 30%. E okang' mar ting'o sekta makamano pacho kae, Ruto osingo mar kelo nyasi mar dhialo jower marahuma mar piny Amerika mong'ere ka Grammy Awards e pacho kae. And music presents a powerful tool, first in promoting positive tenets and positive values in the community and in the nation. The things that we want to see. Next month in the United States, I will meet with the Recording Academy, organizers of the Grammy Awards, to fast-track plans for establishing world-class studios here in Kenya and to set in motion the journey towards eventually hosting an African edition of the Grammy Awards in Nairobi. Jatend piny bende oyango chenro mar gero studio manyasani mar bero talanta mag rowere e loso wer kaachiel kod sinema. I am directing the Ministry of Youth and Creative Economy to expedite all outstanding steps to deliver a truly state-of-the-art creative experience for our artists, producers, and innovators right here at home. Chris Owino, Ramogi TV. Jalup Jatend piny Kithure Kindiki ogolo siem mager ne josiasa machano kelo tulo ahinya